odede odhi make yo machal nade nikech ka irango duond bura man gi mbi jokanyo luonge ni en gi mbi mokalo kata Afrika ma ugwe kae kendo oduong' ahinya kiwinjo ka gipako ODM ya ija kanyo mar ODM kata kapok oduoko mbino Raila manyonigo koro mbino pod nitiere kochomo yiero ma mbele ka gi ODM wacha dieri ma samoro mak daktari ok dwa winjo ODM pod nigi mbi an nitiere gik moko ariyo kende ma pogora gi Winnie to achiel apogora gi jakom mar chama ma en Governor Gladys Wanga. Namba achiel ok en Winnie kende kata mana jo kanyo no machalo jagoro maduong' ma Sifuna wacho ni kanyo ne wan Mombasa to wacho ni ng'ata ka joma ng'iyo ka gite anybody can be president nikech bi mar ODM. To mano ok en adieri kata Winnie benyo wacho ni gima duong' momi loso chama mama to wasewinjo all over and over en ni mondo gi capture power kendo nyaka ODM chunga ng'owa presidential candidate mano nyo Winnie wacho ka en Kirinyaga. Aparo ni moko kuom gi gin flowery mana mondo okel mor e chuny okel ilo e chuny jo hera mag ODM. To kawa bedo piny mwaka 1 second to think not anybody can be president anyhow. Nikech mano udwa temo nyisa ni jatend wa Raila Odinga ne yom memomiyo noko bedo president. Nikech mano idwa nyisa ni Nixon Jeremiah Kukubo gini gi Waweru Ngetha gini no winjo bed no sebet president chon no nengo bed ni sani wane president namba 20. To kadi ne president ng'ata nyalo chung to kao kaka gitemo kete pach jopiny. So apogora e paro ma esechegi watemo loso kata jo ODM gi jo UDA temo loso broad based mondo kaber to the 10-point agenda mane Raila weyo ka oti ochopi mondo jopiny one benefit mar broad based to kopo ni jopiny mor gi mano to gidhi gi los coalition mbele kuno ka gi approach election ma 2027 to kwa chako wacho ni ODM nyaka chungi candidate to UDA be nyaka chung candidate to kata mana ma opposition ka Wiper be nyaka chung candidate inge contradiction mabiro nyiso ni all along nyo wan gi Winnie ka jakom Raila Odinga loso coalition ma Wiper supporte DAPK supporte gi chama mamoko kata Ford Kenya chien e election ma chien kuno dipono dwa temo wacho ni kinde no jo parties gote ne wigi owil ni gimo mi loso chama en manyo presidency manyo power kopo ni owacho kamano to mano chalo gimi belittle parties ma bende no sebedo ka support jakom kawa wuok e tuo tu ne washa ourselves kaka the country into a coalition onge chama chiel mano yud presidency ma okoloso coalition emomiyo kata sani William Ruto en president to podo manyo coalition nikech ok nyalo yude kendi as a party. So kawa dhi e mesa kata kawa negotiate wawacha niya wabro yudo like-minded parties to wabro yudo presidential candidate ma wabro support kaka ODM. Onyalo bet ni presidential candidate no en ja ODM kata onyalo bet ni en ja chama moro manie winjruok gi ODM but nyaka wabua bed gi presidential to kinyono piny ni ODM nyaka bed gi presidential candidate to kata imbe itemo wacho niya ODM ok bi dwaro chama mora mondo abandon their ambition no support presidential candidate nikech gibe ginyalo apply the same word ni wan bende waloso DAPK wa ni for power wabe waloso Wiper wa for power wabe waloso UDA wa for power koro wato ng'ama dhi support wa kawan bende wachung kamano so wabeda uruma muol to wabed strategic wawach niya candidate to nyaka wabwa yudi to wanyalo yude iwa ka e ODM ka kata wanyalo yude party moro ma wan go gi winjruok mano namba 1 namba 2 atieka kanyo namba 2 jakomwa ma en Gladys Wanga bende wuoyo maber en gi paro maber kendo en gi agenda maber but okete marach nikech sami wacho niya ni walosuru chamo bed motegno mar dhi negotiate tema neno ka gimoro manyotimo ne Raila Odinga e 2022 general election cha dhi timore kendo nikech nitiere akambraki mabro donje chama to kiyiera ni to giringo gidok kocha
to koro kata negotiation mane iwacho ni wadhi wadonj nikech wangano iwacho ni kabet wadhi wadonj gi jo od bura mang'eny ma kata ka koro wa defend kom machalo kom Mbadi Ng'ongo ni to wan gi geno ni inyalo miwago kendo nikech wadonjo gi jo od bura mang'eny mana dieri lakini kidhi gi paro mar negotiation no kende to what about akambraki ma bende wan go ma kitieko yier ni to giwuok gidhi kocha ma ok gidwa ng'eyo donge ne wan kodgi kata 2022 general election to kendo pod gi ne ODM kata sani idhi yier ni to gigo ng'wech gidhi kun e kinde mag rengo no Dr. Mark